county moko ni tend county ma Mombasa kod Taita Taveta oyudo ng'ikruok bang' doho ma Meru golo chik mondo mi county no kik kete tim kum mar Mugoka manyocha giketo. Maendi en bang' riwruok midendo ni Kudherema Mugoka Sacco rengo dhi e doho mar kwedo okang' manyocha tend counties go kao mar kumo ohand Mugoka kaachiel kod tiyo kode. George Aoko nigi ler ni kwa Mombasa. Ne jo ohand Mugoka e kaunti ma Mombasa bang' doho ma Meru golo chik ne tend kaunti ma Mombasa, Kilifi kod Taita Taveta mondo mi kik ketie tim chik manyien manyocha gikadho mar kumo ohand Mugoka kaachiel kod tiyo kode. Ng'eto mar burano ne obiro mana odiochieng' achiel kende bang' jatend piny Kenya William Ruto bago romo gi jotelo mawuok e counties ma ipidhe ma Meru kod Embu keto singo mar siro pur mag mwandugo. Lakini kitu ambacho sitaona ajabu ni rais kuwaita wale jamaa wa kule juu peke yao bila kuwaita anga viongozi wapi wa pwani, kumaanisha hili zao lile wao wamelitilia thamani kuliko kukwetu. Sisi tunamwambia rais, kama mambo yatakwenda namna hiyo, sisi wakazi wa pwani pia huenda pia tukashtaki serikali, kwa sababu unatulazimisha kutumia mambo ambayo ni mabaya. Kwa nini Gachagua amwage pombe? Kwa sababu watu wao wanadhurika. Kwa nini huku Mheshimiwa Abdul Samad akisema hautaki Mugoka wao wanalazimisha? Kuna nini? Hata county pia wao pia wafanya makosa kuwapa license. Kuanzia sasa kama wao wako serious kweli wasiwapatie license vibanda. Gikoni ok gimor gi okang' mar jatend piny keto thenge omwom maromo nus bilion mag bero pur mag miraa kod Mugoka ka gilero ni thoth mwandu mag puothe kadhodhe nam chumbi mani kod chiro maber to ojwang'. Kwa nini Zawadi alipewa fedha na tunaona rais wanalekea milioni 500? Hizi korosho zetu na minazi yetu haina maana. Sasa kumaanisha sisi wa pwani tumetengwa ni nini? Rais atuelezee hizi 500 anazowapa za Mugoka waje na sisi tunadhurika na za Mugoka. Kwa nini sisi zao letu la korosho hatupati pesa na nazi? Sisi kufinyiliwa tu, hawatuletei mazuri, watuletea ile ya tupa ambayo ninio kama dumping site ni Mombasa, hatuwezi kubali. Iseche gogogo kaunti ma Kwale to ne ogwenyore paro gi counties mamoko man kadhodhe nam chumbi kendo wuok oko ayanga ne gin ok gibi keto kum mar Mugoka kaluwore gi chike ma pacho ka. En gino mamoko kuom jopiny koro tuoni itiyo godo e yor siasa ni mar jogo makwedo piny owacho e machal ni kwedo Mugoka ka jogo masiro piny owacho bende siro ohala no. Tunaungana na wengine kupiga vita utumizi wa Mugoka. Of course hatutoweka bani kwa utumizi wa Mugoka kwa sababu ya kisheria, lakini pia tunawafuatilia zile njia za kisheria ili kuhakikisha utumizi wa Mugoka unakuwa regulated. Jodak ma Mombasa ne bende ogolo paro mopogore motenore gi ng'eto mar burano. Wajo Mombasa wacho ni nitie gik moko ma wa make decision based on the basis mag Mugoka go. They are baseless. Nikech ka sirkal maduong' ma wuon piny ne osebedo magitimo uchunguzi mag through the government chemist momiyo gi the aspects mag that Mugoka to ne giyudo ni en gima ber as a cash crop magiyie mondo omiyo pidhe. Onge sirkal maduong' mar Kenya moseloro Mugoka ne Mugoka kik pidhe Kenya. Gavana maro maluongo ni Abdul Samad osetimo uchunguzi mondo omiyo chok makoro okaw okang' ni kodwa chingo Mugoka ok en gima no chiew odichieng' to wacho jiwa Mugoka. King'iye sani madhara masino sekretari Kenya ka ni malo, omiyo en gima oningore be nigo marufuku mondo kik chak tikode kumora mora. Jowuota ginitie batina tino mamoko dhi sikul to gipondo mana ka gisoyo ofuku to ka gibiro nyithinda mana chwe tinde moko dhera ka gimadho kata nyathi komadho kata mana chai to seyie kata gima nyathi ochamo to onge. Koro arbe gino mako dhoga ta kore to gimobiro mana kalum to chon mane wadongo to gigi to ne onge. Wan mira mane waneno to mira gi ne ji ne ok cham gi ne gi onge ni gin gige Meru gi Waswahili. To makoro biro machala lot boni eri to koro tamo wang'wa. George Aoko, Ramogi TV.